Duoko mar bero manotim e ringre japuonjre mar mbalariany ma Maseno mane owito ngimane oyangi ni ne otho kaluwore kod magina mane ochwado ng'ute. Kaluwore kod jaber alwora ma Imbo Laktar Dickson Chana Magina mane ochielo ng'ut William Mayangi ne ochwado lihumbulune kendo miyo nowito remo mang'eny mane okelo thone. Mayangi ne orado gi tho, noyango gi tho e ng'anyo mane obai kod Azimio wuok tich jumani. Kanyuola ne olero ni gibiro tero ringre kar kano ringre ma Kisii motelo ne ik mare. Tumekamili hiyo uchunguzi na tumepeana report kwa ofisa uchunguzi. Tuko na wawakilishi wa human rights wa IPOA pia wako hapa na ofisa kutoka CID Kisumu West, na nina imani haki itatendeka. Ninajua kabisa mtoto wangu aliuawa. Mtoto wangu hakukuwa mwizi, hawakumpata na kitu chochote cha wizi. Mtoto wangu alipigwa risasi kutoka mbele direct. Kuna shimo kubwa hapo kwa koo, na huyu mtoto alikufa papo hapo. Kwa ufupi, mtoto wangu aliuawa na ningependa haki itendeke. Doho oyo thuolo jod bura mag